Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. En dakika machuok tok sa apar mamidhiambo asingo ni mara biro bedo kodi kaendi komolo sa apar mar mondo mi weche manyien e yo machuok gi nyindi mara opodho chieng' mana kaka nasingo no asechopo kaendi mar mi weche manyien e yo machuok weche manyien. Huwezi kukaa kwa madhabahu kama hii unahubiri ukabila. Ndio unaona tunasema hata kiongozi wa taifa anaweza kutoka sehemu ya pwani kama Wakenya wengine wamejiuza vizuri. Lakini nilikuwa namwambia huyo gavana wa Mombasa, sisi wanasiasa wanaume wa kisasa, kama ingelikuwa hii ndio tabia yetu, hatungelioa wanawake kwa sababu hatuna lugha ya kuzungumzia watu. Nchi yetu hivi sasa iko tayari kuingia ulimwengu wa kwanza kutoka ulimwengu wa tatu. Tunawaomba tu Wakenya wengine wote wapuuzilie mbali matamshi ya kuwagawa Wakenya, wapuuzilie mbali matamshi ya kugawa Wakenya kwa misingi ya kabila. Tuko na karibu mwaka tufanye kura, hatujawaelewa viongozi wa upinzani wanataka kufanya nini. Hawana mpango, hawana sera. Sera yao kubwa ni yale yanayofanywa na rais, wao waende kuyachafua. Sisi wananchi wa Kenya tusikubali viongozi kama hawa. Na pia tunapoendelea mbele, ni muhimu tuheshimu ustaafu. Wakati umestaafu, jukumu yako ni kushika mkono wale wanaokuja. Sio wewe unakuwa sasa ndio bingwa wa uchochezi. Hiyo haitawezekana katika nchi yetu. Kwa hivyo mimi nataka kuongeza hilo, lakini pia zaidi, hapa pwani hakuna sehemu ambayo imeachwa nyuma na serikali ya Daktari. But siasa mano mar UDA koro nyaka sani endi odok ne sirikal ma pacho kaendi kotenore kanyo endo kod seyo mabende niketo kuome kotenore kanyo endo kod weche go mag modhi mosebedo ka kelo tungni e pacho kaendi akalore kanyo endo kod wach mabende ne ogol kanyo kod jagoro mongirore Hassan Omar Sarai en kanyo eko ni moko kuom jotije mag piny owacho ne choro lai moro mar koro ne mayo oganda jo Kenya mabende chulo osuru omenda maromo kanyo bilion 3 kowuok kuom jopiny. UDA opoyo sirikal ma pacho kaendi kaachiel kod tenda rita kuom ne nono mapiyo kendo chungo timo maket kod mano endo. On behalf of the United Democratic Alliance, UDA, I wish to address a critical national security concern that has over the weekend been regrettably politicized carelessly and irresponsibly. In light of the evolving geopolitical developments across the globe, that is the Iran war, particularly in the Middle East, our beloved country, like many other states across the world, is confronting unprecedented economic and strategic vulnerabilities. Among these emerging risks is the stability, reliability, and security of our fuel supply chain, which remains a cornerstone of national stability, economic continuity, and public welfare. Instead of approaching this matter with the sobriety, patriotism, and unity it demands, certain political opportunists have chosen to exploit this grave situation, scavenging for political mileage and advancing narrow, myopic, and parochial interests at the expense of the national good. It is for this reason that the UDA finds it necessary to address the impeached former Deputy President, Rigathi Gachagua, otherwise known as Wamunyoro, and his surface-level economic expert, Kiharu MP Ndindi Nyoro. We urge the two shallow well talkers who have styled themselves as echo chambers enthusiasts to desist from acting at the behest of their Mombasa-based benefactor.
On this critical national matter, this commentary has not only been given discordant, their commentary has not only been discordant. On this critical national matter, their commentary has not only been discordant, but also conspicuously superficial, betraying a troubling lack of intellectual depth and policy understanding. Moko kuom oganda onagi koro wuok oko mar kwayo jotelo ma Kaluo mondo koro ni onya kwe kindegi eki kendo bende giwere kanyo kod ywaruok mar dhiro jowetegi mantiere kanyo eko e piny owacho. Ka kwayo maket kod mano endo ni ogol kod jodak ma Kisumu County kano otelnegi kanyo endo bende kod ker mar bunge la wananchi Sospeter Obungu Owich. Gikwedo weche bende liekore kanyo eko ni nitiere moko kuom jotelo ma bende koro sundo mar migoro goli e kom mondo mikoro goli e kom e apisi jatend migawo mochung' weche go koma garita ma iye pacho kaendi Laktar Raymond Omolo. Sani nye waneno fununu matin ka jomoko wacho ni nitiere joma ok mor gi bedo e kom kata bedo e position ma PS Raymond Omolo osebete gi sani. Kendo jomoko wacho ni joluo moko ema dhiro matek mondo gole. Adwa na wachi kan Kisumo ka ni bede kom mar Raymond Omolo mosebede ko chung' ne weche mag arita kwe. Ose transform the security sector. Ose konyo e weche mag chife. Ose konyo e weche mag pogo gwenge. Kendo kelo development machiegni ne jopiny. Kendo kelo services machiegni ne jopiny. Ose chung' kod mond liete. Ose chung' kod nyithi kiye. Ose konyo jo Kenya e yore mopogore opogore. Omiyo wawacho Raymond Omolo nyaka miye tich mayot mondo mi oti. Joluo, leaders manie luo, elected gi non-elected, let us support jowa manie tich matiyo e sirikal mar President William Samoei Ruto. Kendo wamigi tich makare, wamigi tich, wamigi walamnegi mondo gimed bedo kacha motegno ka gitiyo mondo gikelne dongruok ne ogandawa. Wadwa ni governor ka governor o focus e kelo pi maler, o focus e youth empowerment, o focus e women empowerment, o focus e education, o focus e health, to gi ae dondruok matindo tindo makoni gi koni magigore gi jowa momi tich. Wawacho koso kwa wacho. Weche moko en kanyo ni jopiny e kaunti ma Kisumu owuok oko ka kwedo kanyo ko seneta ma Kakamega mano endo kanyo Laktar Halwale dwaro mar makoro osebedo ka odhiro mondo mi koro maki kendo twele nyime doho jatelo bende chung' kanyo eko ne weche go mag teko kod modhi ma pacho kaendi Laktar Opiyo Wandayi ewi midhiero ma bende osebedo ka kwa sekta no ma bende otelo ne kane gitwak kod ute fwambo e kaunti no ma Kisumu e kinde bende notelnegi kanyo kod ker mar bunge la wananchi e kaunti no mano kanyo Sospeter Obungu Owich. Jogo yango nyaka gi kinde ni endi Opiyo Wandayi ler ka pamba nyaka chop chieng' ni yang ni midhiero make kod duol mochung' ne yango weche mag badhi pacho kaendi mano IECC. Omiyo wadwa wacho ni kaka oganda ok wachung' ka mar mondo wa support jomibadhi to wachung' ka mar mondo wakwedi nikech wang'eyo ni wach mar fuel scandal joma no luong nyingegi Opiyo Wandayi pok oluong nyinge kaka ng'atno manyiewo kwan. Omiyo nyaka sani pod wa believe no Opiyo Wandayi lwete ler nyaka otere before the Ethics and Anti-Corruption Commission kata obed ni DCI oluonge for grilling. Wadwa wacho ne ja Kenya mora mora ni wan bende wan gi ratiro mar bede i sirikal. Kendo kaka baba nyocho wewa broad based experts manyocho mitiche broad based motel gi kaka Opiyo Wandayi kaka John Mbadi waseneno ka nitiere target machalo ka gima dwani mondo ogol gi oko e positions magintie gi sani to wawacho ni wadagi omiyo wa support Honorable James Opiyo Wandayi e position ma intiere kendo wadwa wacho ni wadwa nyise no bed motegno. Nyinga ni luonga ni Felicitas Otuma nying mong'ere en Minyatingli ayudra Kondele location. Alwale madwa chando chuny Wandayi ni ok osiemnwa ne en to ang'o mosetimo no donje politics tonto onge maendeleo mosetimo ok osentie mosetimo omiyo wan kaka joma mine ka chung' e lo joma mine acho ni Halwale mondo were gi Wandayi mano e ng'ama baba nowenwa e Nyanza ka erigo mondo bede sirikal omiyo wan e sirikal joma mine support sirikal kendo kwa bi propaganda mikelo gi social media gi jo gazette go kwa bi yego nikech onge ng'ata mose prove wrong ni Wandayi otimo makosa mora kamano koso kamano
wan kaka yudhe wan jomosomo marieko kwa bidhigi propaganda maji manigi selfish interest temo kelonwa. Kamano koso kamano. Wandai wadhi chung kodi gi ng'ata mane Babu we broad-based government kendo wawacho ni onge ng'ata madhi wuoyo nyingi marach kapod wangima. Jalup Ker ma pacho kendi Migosi Kithure Kindiki odiochieng' ma kawuono ni endi ne owuok oko kendo riwore kanyo kod oganda ma Tharaka Nithi. Odiochieng' ma kawuono ni endi ma bende ne hingo chieng' nendo mar chier mar Jawar. E kinde mar romo kode kod oganda ma kono eko, Kindiki ne okoganda jo Kenya mondo mi owuog oko kar rombgi ondikre kanyo ne ka ombulu motelo kanyo ne yier ma bende chano bago pacho ka e higa mar 2027. Oyango ni ombulu no emano eno bende koro biro konyo oganda jo Kenya e yiero jotelo ma bende gidwaro gin giwegi. Mushike kura. Saa hii IEBC imefungua kura. Shika kura. Mimi na wasi mshike kura. Kura ndio itakusaidia kufanya ile kitu unataka kufanya. Ule MCA unataka kuchagua ama ule unataka kutoa MCA, MP mpaka rais. Kura ndio itakuwezesha kufanya hiyo maamuzi. Kama una kura utapiga kelele hapa ya bure. Sipendi fulani, napenda fulani, lakini haikusaidii. Kwa hivyo vijana wetu ambao hawana kadi, washike kadi ya kura, ndio tumenyane na watu, ndio tuchague wale tunataka kutoa, tufukuze. Ni kweli si kweli? Mutajiandikisha kwa kura. Iko mass registration inaendelea kutoka saa hii mpaka mwisho wa mwezi huu, na mimi na wasi sio hapa Tharaka Nithi peke yake, Kenya mzima. Mimi na wasi wa Kenya wote wajiandikishe, wapate kadi ya kupiga kura. Hiyo ndio itawasaidia kufanya maamuzi wakati wa maamuzi ambao utafika next year. Nchi yetu tuweke amani, tujue ya kwamba hakuwezi kuwa na amani hapa na hakuna amani sehemu ile nyingine, hata kwa majirani wetu, hata sehemu zetu za Kenya. That is our purpose, to make sure katika hii siku ya kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo, tukumbuke pia tuko na taifa, tupende nchi yetu, tupende watu wote wa Kenya vile waliumbwa na Mungu, pasipo kujali makabila yao, pasipo kujali wametoka wapi. Na kuna watu wanazurura huku wakiuza ukabila Kenya hii, wakisema ati kabila moja ama kabila mbili inaweza kuwa na maendeleo na mafanikio isipokuwa sehemu zingine za Kenya. Haiwezekani. Ndio umeona tunataka umoja wa taifa kutoka Pwani, kutoka Nyanza, Western, Rift Valley, Central, sisi zote tuwe kitu kimoja mpaka Northeastern, because we are one country. Jolony weche mag thieth jo Uganda jo Kenya mondo gibed ka gitimo limbe ute mag thieth kinde ka kinde mondo mitimnegi pim e wi tuoche go kuma nyalo bedo kanyo no ponde del kaka yo mareno kanyo eko ni girito ngimagi e yenero makare. Jolony go ni loso e kaunti ma Murang'a e kinde ma bende ne gidhi nyime kanyo kod ndiko Uganda ma kono eko e kuma mar thieth manoendo mar SHA. Ne giyango ni thoth tuoche ma bende koro thoro mako Uganda jo Kenya gin mago eko ma nyalo geng'o po ne gibedo ka gitimo limbe ute mag thieth e yo mapiyo kata kinde ka kinde. Janeno mar Kala TV gi kanyo bende makela giko mar mi weche manyien e yo machuok ginyendi mar opodho chieng' tudri kanyo kod nyawadwa Julian Ouma ma bende biro mi weche gi e yo mar dimba kaka ne gimolore meso mar kawo weche manyien. Oriti